ahinya. Meduoro te kono kama yudo achiel kachiel okinyi makawuono ka odhi nyime kod twak. Kamano wasechope. Ichung' nade kendo bang' kisekale gik machalo kama omenda odhi. Idonjo kumoro osiepo lal. Ineno gimoro katimore e mbui, ng'ato luwi ogoyi ohinyi. Iyudo teko mar chung' nade kendo mondo ilok gima ne timo e mbui cha mondo mi kik kelni hinyruok. Okay, hapa ni kanyendo to ka for example ng'ato ong'eyi maber to dhi ogoyi maybe e Facebook, Twitter ama WhatsApp, inyalo bet piny tiparo ni kar ang'ama natimo momiyo ng'ato timona kamacha. To but dhano be puonjo tek. African puonjo gi tek. Maybe anyalo timo the same thing ama anyalo timo the different thing mawene korata atime right. Pod obiro mana yanya. Koro en bedo piny, you regain kasti chaka wuoth manyien. Yeah. Kamano ibedo piny para manyien mondo mi thuolo maso. Nikech obvious kichaki bedo iwacho ni ati atim kama obvious pod ibiro yudo ng'aya yanyi. To kineno ni ati gino idhi kaka apani jatend piny mano mo retire Uhuru Kenyatta. Kano neno ka gino lich e Twitter. No accept kendo no wuok e Twitter. Mo bedo gi peaceful. Kineno ko okinyal manage the pressure man e Twitter nikech pressure mar Twitter kata sani itimango okinyal manage. En ni kokinyal stand the pressure iwuog e Twitter. Kinyalo stand the pressure bed e Twitter regulate gik mi post. To TikTok ochala de ponono Florence machiegni